Ramogi koro wadonje mago motende gi weche mag somo kama jonyuol kod jopuonjre sikund sekondar ma Ugenya High ong'anyo ka gikwedo okang' mar wilo japuonj maduong' mar skundno ka giwacho ni japuonj maduong' manyien ma ikelo negi kowuok e sikund yawuoyi ma St Mary's Yala ok osebedo ka golo duoko maber. Kotelnegi kod jakom mar jonyuol mar skundno Daniel Omondi giramo ni ok gibiyie Bonaventure Orlando mondo donje skundno kaluwore gi chich ni onyalo thiro yore somo kod dongruok ma osebedo e sikundno. Jonyuol kod jopuonjre mag skundno ne ong'anyo kowuok Ligega, Ugenya nyaka e apis duol mandiko jopuonje tich TSC ma Ukwala ka gidwaro ni Clement Nyangacha ma osebedo japuonj maduong' e skul mar Ugenya High kik wil. To wasebet ka wago job ma wan means ko marwa en 7.5 sani. Owuok e 7.5 nikech tabu manyocha wan go ka TSC omayowa jopuonj 4 kata achiel otho. Emomiyo be waduoge 7.5 nyocha wan ga jo 9 ma 9 ne target marwa. Koro lando mimiwa ni pok noyude kata mana 6. Ang' obed nadi ka koro wamiye target mar 9. Ok wadhi yie kata dichiel. Ok wadagno mondo kik odhi. Wayieno mondo odhi to kelie jatich kaka en. Ok ng'ama oseninde tich ma kata sani onego donj to pok odonjo. Nyangacha nindo gi nyithinde e skul kotiyogo. Otimo gimoro amora e sa nikech en japuonj mano ochiwore ni tich. Jonyuol odagi achung' kae e lo joligega sub location matiye boma ma oko kod manika. Ne wakwer ni wadagi ni Orlando ok wadagi ni japuonj ok dhi, lakini japuonj kadwaro dhi to dhi omanynwa ng'ano manitie kod gima waluongo gi kizungu ni nitie gi track record.